Nyakorongo Jong kamoro amora mintiere dakika osekadho 30 tok saa 3 mar okinyi. Ma en chenro mar mbaka oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kawuono en chieng' tich abich Nyakorongo Jwang' manyiso ni thor wach mabende wantiere godo, wantiere gi rowere abich mabende wabiro bedo kwa twak godo. Ang'e ni posters magwa noseke e mbui magwa mag oganda, ing'eyo kit twak mabende wadwaro lose. Ka ok kikia Nyakorongo Jwang', antiere ka mano mar nyisi. Chakre awach ni dwe mar 10 mano mar higani nyaka sani wasebedo kwa neno nyasi mopogore opogore mago mag jopuonjre ma bende osebed kirwako negi ogudu, moko bende isidho kondo gi dholuo olo inyalo luonge kanyo ni graduation. Jopuonjre osebed ka osebedo ka timo graduations mopogore opogore. Odiochieng' manyoro nwaneno jopuonjre ma bende nosidh kondo mawuok KMTC. Nyasi ma bende noyuore nyaka gi jalup jatend piny mano Kithure Kindiki e alap mano mar Kasarani buore Nairobi. Odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni nitiere mbalariany mopogore opogore ma bende nitiere jopuonjre ma bende ibiro bed ka irwako nigi ogudu. Penjo nyakwar Mgajwang' ma nyaka wapenjre ni bang' koserwak ne jopuonjre gi ogudu ma kamagi, wang'e ni tije e okang' mar ariyo manego bed ni gimanyo. Jumani bende nwawinjo kanyo ote mano mar Ogamba, mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo, ma bende nojiwo jopuonjre mar mondo mi kik girit mar mondo mi ndikgi e tich. Gin giwegi gichak anena tije ma bende ginyalo ndikore gin giwegi kanyakla koda mamoko. Omiyo okinyi ma kawuono e mbaka ma bende wadwaro goyo. Okinyi ma kawuono antiere gi jopuonjre mamoko ma bende nosesidh kondo, moko kuomgi bende nitiere e sikul nyaka gi sani. Aparo ni achak anena gi bada ma korka chwich. Achak anena kodi Grace, ing'e ni Ramogi ka nyaka wapakre. Iwacho nyingi, inya kanye, kapo nono ni in e sikul titimo ang'o machiegni. Ago erokamano maduong' Sharon Olao. Ageno ni Joramogi te nyikwa Ramogi te ochiewo maber. Gi nyinga iluonga ni Grace Ochieng', nya Migori, Rongo sub county, gweng' Paul Awuor. Upcoming Max Awuor. Asomo e mbalariany ma UoN, atimo law, wakili, at the same time tabedo jalendo motegno. Yeah, ago erokamano ahinya. Sani somo tiegruok mano mar fwambo. Yeah. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Grace Nyakorongo Jwang', bende wantiere ka gi George. George machiegni. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni George Omondi Jairo. Ato nase rwako ogudu kowuok Masinde Muliro kacha. Thurwa an aja Uyoma, Rarieda. Yes, to amor bedo ka. An aspiring MCA. Mano makanye? Ma Kileleshwa. To norwaki ogudu karang'o? Samoro mana ne graduation mari nobedo karang'o? Ogudu an narwako higa mar 2023. Ema ne a graduate, ema natieke somba. Gi course mane? Natimo BSc Mathematics with IT, Pure Maths option. Mano ema natimo. To ni pure maths, erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi George Nyakorongo Jwang' bende wantiere ka gi Stacy, Stacy machiegni. Erokamano, an iluonga ni Stacy Onyango. An nyar Homa Bay Kanyipir kod gi PS Raymond Omolo. Gi sani to nwasetieko kendo natimo law e school mar Kisii University to wadwa donjo koro the Kenya School of Law mondo koro wabed okil manyalo represent e court. Erokamano ahinya. Kopogore gi Stacy, Evans bende wantiere godo ka, Evans machiegni. Erokamano Sharon, an iluonga ni Evans Ouma. Mano nyinga mar opande, but nyinga mong'ere social media te en Evans Generali. Evans Generali ya Kasipul constituency, Central Kasipul ward, Saip Onyango village, mano piny ma machwe. Koro mano e gweng'a ma ae. Graduation to natimo last year, tarik 13 e mbalariany maduong' mar University of Nairobi. Kanyo mana a graduate last year 2024. Yes. Erokamano ahinya. Kopogore gi Evans Nyakorongo Jwang' bende antiere ka gi rawera mogik, nyinge Steve. Steve machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Wan e nyithi skul man e diere kae. An gi nyinga iluonga ni Steve Lochietek. Asomo e mbalariany mar Kenyatta University kacha cha. An to an ja Kasipul, South Kasipul ward. Ero uru kamano. Manyiso ni odiochieng' ma kawuono wantiere gi jo county ma Homa Bay ang'wen adek. Niwacho ni wuok Migori, to George niwacho ni wuok kanye cha? Siaya. Iwuok Siaya. Aya, koro jo Kisumo ema onge ka kata kamano geno mar jo Kisumo nenowa okinyi ma kawuono. Koro nikech moko kuomu osesidh kondo, moko kuomu be bende pod nitiere e skul. Koro aparo ni balancing bende otimore e yo makare. Aparo ni achak gi jogo eko ma bende osesidh kondo, jogo eko ma bende owacho ni graduation margi ne gisetimo. George achak kodi. Iwacho ni sani to koro idwaro bedo jasiasa. Ting'e ni weche mag siasa ng'e ni campaigns to nyalo bedo ni samoro isechako lombo jopiny koni kod kocha. Mano motelo ne yiero mar higa mar 2027, higni ariyo mabiro. Ema ne chakre ni tim graduation nosidhi kondo higa mar 2023 nyaka sani. Chal osebedo nade? Imanyo tich koso in mana sawa koso? Kapok achopo kar manyo tich, king'iyo system marwa mar somo, olose e yo moro ma en ni iwuog itieki, imany tich ondiki. Iwinjo? Koro king'iyo sirikal sani gi kaka weche gin, ok osebedo mayot. King'iyo higni machien, ndalo ka ing'e ni joma ne somo ne tin, joma ne nya chopo e ling'any mamalo mar somo kaka university ne tin. Koro iyudo ni ng'ato ka nie university kacha cha, pok otieko to lakini osechak luonge tije. To kata kaka ne gidak e skul, nimiyo gi pesa, magi joma ne kata chiemo gichiemo e skul. Yani noritgi maber. Nikech pesa ne nitie, to tijegi be ne nitie. But fast forward king'iyo higni kaka osedhi, iyudo ni jomosomo ng'eny. The literacy level marwa kaka piny ni malo sana. To king'iyo kwano statistics maber, iyudo ni higa ka higa these tertiary institutions, kawacho tertiary, awacho ni colleges kadhi malo, TVET college kamano. Between ji 15,000 to 30,000 graduate higa ka higa. Manyiso ni last year namba mane namba no ema ne osidho gudu. Higani be kapok orumo ama korumo dhi yudo ka ji 30,000 ose. Koro iyudo ni ma namba mosebedo ka accumulate higni gi higni. To sirikal ok oloso yore mag yudo tich. The system encourage. Ang'e ni mano to koro bro mana biere. Koro Yes. in, in kaka George. Emomiyo abiro. Okay. Nada miyi background. Igolowa Kanan. Koro ka wasechopo. Tijegi onge, nyaka ilos mari. Mana kaka niwacho CS mar Education Ogamba nowacho ni ji mondo omany kaka loso tije. Create these job opportunities nikech tije onge. Koro mano e gima an be asebedo katimo. An ok ondika higni go te. An ng'ama nigi ohande. An ng'ama japuonj be. But ok Ipuonjo. apuonj moro mondik ng'ato cha. Wan joma watimo gima iluongo ni homeschooling. Yes. Erokamano ahinya. Ang'e ni biro bedo kwaloso matut kotenore kod tich ma bende nichako kata mana ka homeschooling. Wang'e ni bende kwano bende nitimo. Iwacho ni pure mathematics. Un e group man ma bende ogamba nalose nikech jatend migao nowacho ni kik rit mar mondo mi ndiki. In iwuon indikri. Ibiro bedo kinyiso kaka chenro ma kamano nodhi. Akeni Stacy korka in kaka jaked ne ratich oganda sani to isomo ero nisomo bedo okil. Irito mar mondo mi idhi Kenya School of Law. Mar mondo mi koro osidhi kondo adier adier kaka advocate. Iwacho ni of the high of the courts mag Kenya kae. Adier en ni journey or wuoth mar bedo okil moseyiene mondo odhi e court ok en wuoth ma yot ahinya kendo diere kae nitie gik moko mang'eny. Kinyalo mana loso motegno matin Stacy. Osebedo wuoth moro ma nigi challenges, especially jok ma are unemployed, but field wa kae en field maber in one way or another nikech bang' admission moseluongi ni koro in advocate of the high court, in gi options mar yawo kari mar tich ama inyalo yie mondo ondiki kamoro. To gi sani nikech pod waonge license moro manya yienwa mondo wati kiwan, chuno ni nyaka ang' wati e bwo ng'ato kendo nyaka ang' watiegre malong'o mondo eka wabed jomotegno seche ma koro the world, the society bro yienwa mondo wadhi wa represent jomoko. Koro bedo jaked ne ratich oganda. En gima biro out of passion. En gima you ineno injustices kata gik moko ma ji itimonegi ma samoro ok nyal bedo ni mori, kasto ibedo ng'at manyalo wuoyo kendo inyalo wacho ni ma to kare to wanyalo time kama. Seche moko nyalo bedo ni usekier kamoro gi serikal, seche moko nyalo bedo ni un sawa, lakini ineno mana kaka ubalance gigi kendo gigi bedo malong'o. Koro bedo jaked ne ratich oganda bedo ni an okil siasa basetemo matin, koro ayudo kama bedo gimoro ma anyalo timo mayot. To ang'e ni kedo ne ratich oganda ibiro bedo kinyisowa ni ikedo ne gi ong'ala machal nade, nikech wang'e ni nitiere chenro mopogore opogore ma bende inyalo ked ne ratich oganda e pacho ka. Duto te samoro ibiro bedo kinyisowa kaka nidonje e kind mamoko gi riwruoge ma samoro isebedo ka intiere. Evans, akia ni achako mana gi jok mosesidh kondo mar mondo mi Steve gi Grace bende koro wabiro bedo kwa winjo aspirations kata mana dwaro margi ka bende gibiro bedo ka gisetieko skul, kata mana kapo nono ni gintiere koda chenro achiel, ariyo, adek ma bende gisechako motelo ne mano. Evans, dusidhi kondo mbalariany mano ma Nairobi, nyaka sani chal chal nade? Sharon, erokamano. An kanosidha Okondo ama na graduate last year December. Awach ni an kanadonjo university nokadonjo nokaketo mentality moro ni ati nitie ng'at moro mabiro konya kamoro ama nitie ng'at moro ma kawuok to miya tich. An kanadonjo e first year mano 2020, nachako achaka struggle immediately. Nitie tije matindo manatimo atimo matindo. Onge ng'ama ong'eyo. Nyaka awach ni maybe parents un be ema ginyalo winjo. Evans, agomo inyisa kanyo ni mic ni chal ka gima kipaza sauti iwacho ni gir machiwo duol nitiere koda ng'ikruok ma koni kod kocha. Agoni mos, ibiro bed kilose e kind thuolo manok. Kata kamano, nyakwar Jwang', nitiere koda Steve gi Grace ma bende pod dhi nyime koda somo. Grace nitiere mbalariany mano mar Nairobi. Grace, machiegni niwacho ni nitiere hiki mar adi, to bende dwachi en ang'o motelo ne sidhi kondo? Nego bed ni sidhi kondo karang'o? Oh, 2027. Mano higni 2 kowuok sani. Yeah. Sani chal chal nade, kata mana dwachi en kata mana ikruok mane ma bende itimo motelo ne mano? Ageno kamano kuom penjo no. To kaluwore gi chal sani kaka gik moko dhi, an kaka na atieko high school to noluonga kaka japuonj e primary mana aye iluongo ni Dago Kowuor. Adhi handle JSS kanyo and I was very proud about that. Koro the moment manachako handle nyithindo gi kabiro e university, ayudo ka be life bende makuro ok idonj gi paro ni katieko tadhi yudo tich. Nachako projects ga masani an gi projects ariyo maran kata ka Nairobi, kata an projects ga ariyo, an gi gwenda Migori kanyo gi puotha be an godo Migori, kata chieng' timona marach mano, but sawa. Koro an gima pacha an godo sani ne ng'ato ang'ata madhi e mbalariany kata idhi e KMTC kata college kata TVET, kik idhi gi mentality moro ni katieko tayudo tich. Par ni ok in kendi emi graduate, bo ok in kendi emikwongo. Ji ose graduate, ji pod biro graduate, you are just among them. But bok ochuno ni nyaka iyud white collar job no samitieko. Kitieko to ng'i gima inyalo timo. Ji nigi skills to gilalisha tu. Gin gi skills to gilalisha. Kik ininde skill ni. Chak gima inya timo. Gimitimo matis ni ikia kaka kanye field no midhi yudo godo ng'ama teri e white collar job monego bed ni ibede ni. Yeah. To ka nidongo nidwaro bedo jafwambo koso? Bende ang'e ni nitiere kinde ma bende jopuonjre ka ndikore ne courses ma kamagi ginyisi ni ah, kik idonj e course no, course no ji odhure higa ka higa, gigolo ji miche gi miche, alufu galufe mago mag oganda. An chakre ka nadongo 2017 kuro, I was inspired gi Betty Okech, James Rabala mapod nitie nyaka sani. Betty sani Canada. Nagombo bedo kaka en no. To kendo kadongo bende aneno ka domestic violence ne ng'eny. Awacho ni jogi onego bed ni yudo ng'ama tetea negi. To I feel like naromo tetea ne jogi. Koro akoni mondo abed wakili, at the same time abed jalendo bende kaka Betty. To gima anyalo wacho ni course ka course ber. Ober, an ok anyal wacho ni course ni ji ng'eny kik dhiye. Onge ma ji onge. Dhano nitie kuondgi te. Gima koro itimo, i look way forward kaka inyalo penya kama ji ng'enye, networking and the rest. Yeah. Erokamano ahinya. Steve, koro kori chal chal nade? Wan nyithindo ma pod nie mbalariany, wageno ni chieng' moro ka Nyasaye oyie, nikech graduation kata ka ng'ato mondo mi ochuo ogudu, wang'e ni ok en gimoro mayot. University donje yot, lakini mondo mi koro ichuo ogudu, so wan joma timo siasa ni ok oyot. Ka an sani koro ochunga ma graduation naneno mana ka en 2027 around July kacha cha. To gima anyalo wacho ni the Kenyan system, education system obedo created in a way gi illusion moro ni kitieko school tidhi yudo tich, but that is not the reality. Kiwuok oko kae, nikech kata sama wan e long holidays, wanyalo interact gi jogo achiel ariyo mose graduate. Sama wa interact kod, iyudo ka piny tamo baro gi ndasi kendo giwacho ni un e school ni ubere bere, un comrades. Samoro janyuol nyalo winji, samoro in gi mfadhili moro nyalo winji, but once you have graduated, ibiro yudo ka life tek oko kanyo. Koro mano gomiyowa ga discouragement mang'eny kaka students mapod ni e school. Koro gima anyalo wacho ne nyithindo mose graduate, mana kaka thuonro mar wacho kawuono ni ikruok ne tije bang' graduation kata chuo ogudu, wabeduru gi skills moko ma bang' graduation you don't focus much in with your career, but inyalo manyo gimoro achiel ariyo minyalo timo, nikech sama irito ma isomo e school cha, for example, an asomo puonj ka CS mar education emosewacho ni sama itieko school ber kimanyo gimoro minyalo timo, kik irit ni ondiki tich. Koro kisitimo puonj, ere kaka idhi create your own job from this my career? Nikech wan gi jopuonje mang'eny, kata gida timo homeschooling, how many people will do homeschooling? How many people will be absorbed with the TSC? Koro gigi ok gin realistic. An gima nyalo urge kochakore gi jotendwa owere gi siasa ma nono, nikech iyudo ka mani migepe mopogore opogore kaka ministries kendo mane waketo e bunge, instead of focusing kaka ginyalo ketonwa creation of job opportunities, gin gidich gigo siasa mag pogo oganda. Kendo moko kuomgi iyudo ka koro chulo kata rawere mathindo. Chon kane aneno kod kwadongo, iyudo ka ministers gi ne nyalo luongi to gimiyi tich, ng'ato luongi ndiki, ng'ato luongi keti police, ng'ato luongi keti kumoro. To wan sani, kata mana joma ose graduate mochopo ogudu gi, giminyalo luongi maber ka giwacho kizungu maler, biuru kae, dhi anyuru gavana Wanga, biuru kae, dhi anyuru ng'ane. So we are being misused from joma nie migepe mopogore opogore to nyaka joma nie bunge. Koro instead of focusing gi pogo oganda, gitiyo gi nyithindo mosedhi e mbalariany mochopo ogudu gi mapod nie school, ka wan imiyowa 1000 to wadhi wayenyo, imiyowa 2000 to wadhi wayenyo. Ok en gimoro makelo mor kata gima kelo dongruok. Gi focus gi job creation piny. Joma jotelo mane migepe mamalo gi mane bunge onego bed piny gi sirikal mamalo mondo ging'i wach creation of job opportunities, mondo kwawuok wanyalo yudo kuma wabedo so absorbed directly. Mano e wachna. Erokamano ahinya, Evans. Gino mara ni koro duol mari koro nyalo winjore na wang'adi e kinde ma bende nidhi nyime koda twak gi sani kaka nosesidhi kondo mana e mbalariany mano mar Nairobi University. Inyalo mana dhi nyime, Evans. Erokamano. Ang'e ni koro mic na ni maber. Okay, na achako ni na graduate last year to dhi e university. Gima hinyowa wan kaka rowere en ni wadhi e university ka wan gi mentality moro ni kawuok immediately to an gi tich, ama ng'ato nong'isa ni ati in kiwuok to tich adhi miyi. Mano e gima hinyowa kaka wan. But kwadhi gi mentality ni nwasomo, ng'ato somo dwa dhi university, ong'e ni odwaro papers, wadhi ya ka at least wan gi itieko ting'e ni kata kichako business ni moro to in gi mentality moro ni aa ok ochuno ni nyaka ayud tich, tich biro biro nikech as kaka imedo timo moko go to be i apply moko. To as long as ni se in gi degree, kik kia e school, kik ing'i ni ati an koro an gi degree ok anyal timo tijni. Kik iyier tich. Sharon, an kane an e sekondia, mano oyudo ka corona kako odonjo, kasto koro corona dwa lal. Corona natiyo, Sharon, natiyo nyaka Glassans, natiyo hotel for 3 good months at least kamanyo kaka anyalo ji sustain. Ok adwa ng'iyo ni an e university kucho, jok modhi university onge, an mano ok nang'i. To hotel kanyo ne timo ang'o? Ing'e ni tij hotel bende opogore samoro ni Emomiyo manager. Emomiyo anyisi ni Glassans, yes. Dong mawacho ni ero nying hotel tero wasewinjo to Ah, ah, samoro ni Glassans. manager hotel ma kamano. Glass, ok an manager. Glassans en ng'ama ing'e ng'a ng'ama tero iluoko iluoko Dise. glasses, you know, glasses mago mitiyogo e hotel gi. Mano ema natimo for 3 months. Natime part time to nichula 700 per day. Mano e gima namanyo, gik manatimo kane an e sikul na make sure ni Ma 700 no neno ka tin ni koso Ah, ah, nong'eny ki comrade, mano pesa mang'eny kian, nikech sani ka in ng'ato ka nyalo miyi 700 per day mano pesa mang'eny to e in miso comrade mo miso dwe mano siling 21,000. Gi wiye kono Gi endo. wiye. To ok nadhi pile koro kata ka ayudo matin nini to at least an somewhere. Koro gima anyalo nyiso rowere, kik idhi university kasto iwacho ni an job ni ok anyal timo. As long as ni ok inyal create job no. Sechego nikech ng'a wacho ni wa create our jobs, nyiso comrade ni ati ni go and create your job. Idwa create your job tionge capital. First nyaka iyud pesa moro maber michak go capital. Kok ionge gi capital no, nyaka idhi kamoro imany ng'ato, ng'ato ondiki. At least eka inyalo kata mana kuno pesani. Kata kiwuok e university to in gi gimoro minyalo chako capital no. Koro sama an kaka natieko, atieko 6 months koka ok ayudo tich, ka a hustle to ok ayudo tich. Kasayudo internship, sani to Nyasaye ne ogwedha, koro at least abedo absorbed somewhere. Mano gima agone Nyasaye erokamano, but gineno experience ka ging'eyo ka gipenja ni ati isebedo ga kitimo ang'o? Is this your first job? Ging'isi be king'e tich to giyudo ka koro in gi skills. Koro gikawi, koro ginyalo accommodate somewhere nikech koro gineno ka ng'ani endi ma ok e tije mokwongo, en tich mosetimo. Tije osetimo ma kok wacha kwakele ka ok ni koka wadwa chako ni wada puonje ma wada puonje ma at least kiwacho kar government mawacho ni ati wa create our jobs no, ada disagree gi government to kendo adwa keto our leaders tesre. Onge kaka inyalo nyisowa ni wa create our jobs adieri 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 to sani endi Sharon kata kawuok ka an Evans adwa dhi yawo business e CBD ka, license kende madwa kia ni adwa chulo kanjo, akia ni adwa chulo wise men, akia ni adwa chulo ang'o, pesa ni dhi 100,000. To par ni obo medre bende higa mabiro. To ng'isa niya, higa mabiro bo medre. Awinjo ni parking kende higa mabiro kende en 600, akia ni en pesa 530. Town kanyo. Nyisa ni adwa chako business na town kata mar an gosiepna mauso tong' town kanyo. Keta keta business no kanyo, in nyaka ing'eri kia nigi kanjo mane, nyaka ing'eri gi kanjo mane. Ibedo taxed daily. Ere kaka ng'ato jogi nyisowa niya, tiekuru to yaw business u. To yaw business u ni, yaw business no kende. Emiselware kapok ichako kata business tiselwar pesa 100,000 and above. Koro nyisowa ni niya, ka wadwa chako business, joge dong nyisowa niya, as long as niya ise e mbalariany, nitie pesa minyalo miu nikech government to nigi pesa ka sani ne ginyalo miyo ji 55,000 mar nyota ka ginyalo miyo jok To kata mana un bende pod nimiyou HELB ka utieko to bende par ni government kata mana sirikal pod ritou. Mano in terms of loan. HELB in terms of loan mibiro ng'ada to nyota ne en grant mimiyi mok ng'adi. Kinyalo miyi pesa no ichak go business ni kasi wacho ni sama isechake no ok ibed tax miyi kata mana 3 years in iloso ala business to ok ibed tax mondo ibed stable. Bende makele kata mana e paro ni e kindu ji abich ere ng'ama nondikore ne nyota, nikech nyota nwach ni ne youths e kind higa 18 nyaka 29 nitiere ng'at manondikore ne nyota. Ng'e niya, nowach niya, kane in e mbalariany, mano osegoli. Osegoli. Mano koro kata indiko Kine mbalariany. Kata in indiko kata ne idhi e mbalariany, tiende niya, ok ikalo akala, ikalo form 4 to ok ne idhi nyota. Mana kamana. Naneno ka Stacy nitiere paro mane idwa medo. Ago erokamano nikech adwa medo mana matin kuom gima Evans osewacho ni ka sirikal wacho ni we begin our own, wachak biashara wa kendo wachak tijewa. Ok en gimoro ma iwacho awacha to nyathi moro amora ma osetieko mbalariany kaka wan wanyalo chako. En gima dwaro strategy, you plan kendo ibed gi gine, ibed gi capital kendo ibed gi the customers nyaka bed kanyo mondo eka business no prosper. Kowuoyo e weche mag HELB, this year Kenya School of Law nokoyudo kata HELB. To magi jok ma wagolo yearly, they are being admitted annually. Kata 20th November ne wan gi new advocates being admitted. So if the government kende ose reduce capitation mar HELB, ma giwacho kata ni probability the team that is going to join next year magin one wanyalo koso HELB, which is around 145,000, then oketo kata service delivery bedo matek nikech gima pane timore malich ahinya en ni ka ji otieko form 4 to ji ok okawo time moro mang'eny mar ng'e ni gidwa timo ang'o in their career progression. Ng'ato kaka an natieko form 4 the same year around 2021 April, September already ise join mbalariany. Nyathini pok ong'e ni en ang'o matimore e society, en ang'o madhi mbele, course mokawo ni odhi konye nang'o. Emomiyo ineno ka jok moko bang' tieko school koro giwacho ni mano nasomo ne janyuol we koro adhi asom mara. Ama mano ok ane ka nyalo miya income, wadhi amany second degree, gik machalo kamago. Nikech wadonjo e mbalariany ka pachwa pod tindo. Ing'e ni ka wan e school kacha cha form 4, gima wakwongo wang'iyo mokwongo En ni ba ayudo C plus. Bang' mano koka ang' nachak ng'iyo ni adwa timo ang'o. Nitie jok mabeyo manyalo chako ni an adwa bedo daktari, kata an adwa bedo okil, kata an adwa bedo engineer kapod gitindo. To kitieko form 4 tibiro fwenyo ni matin ma gik mane gidwaro ka gin joma tindo giyudo ka e mbalariany. Koro ng'eny gi boyudo ni ng'ato kaka an adonjo e okil nikech ok en gimoro mana wacho katin kata certificate ga mago mag PP2 moko ma ji dhi e graduation ka mano ok ondik ni okil, lakini kisedonjo kae to chuni ni nyaka koro iikri kendo ibed gi paro moro machak nyisi ni idwa bedo ng'at mang'ongo koro nyaka ipogri gi kaka i behave gi kaka itiyo gi gik mang'eny kendo paro gi nyaka keti mibed ng'at ma nyaka ing'e gima idwaro. Koro koro aparo ni samoro bedo ni serikal ne keto nyithindo bedo dala chiegni one year cha was also very good, miyo gi time mar understand themselves. Koro ging'iyo life from a point of bedo dala, how is it. Koro ka gidonjo e mbalariany to ging'e ni ang'o monego atim, ang'o monego a prioritize. Ka gitieko to koro ok wabi bedo gi issues moko mag ni serikal ok nyal miyowa tich. Emomiyo ineno ka ne wang'iyo statistics mag that is international criminal law. Ago mos kuom machowa Kenya bedo hinted as a country matimo human trafficking. How? In terms of jobs, ji ok oyudo tich Kenya. Koro inyisogi ni unyalo yudo tich maybe Saudi Arabia or something, but these things are not coming voluntarily. Giyudo some exchange in return. Emomiyo koro ineno ka other organizations brand is as at human trafficking. Koro en gimoro ma pod en a very broad conversation ma pod wadhi bedo go gi serikal. To gi sani, let them also give help. Kanyota ne gimiyo the ones who are done form 4, then even us joining the Kenya School of Law, we don't have those licenses. Pok wabedo gi license mayienwa mondo wa wadhi e court mar mondo mondo wati muchak gi ja. tiji Koro ber wayango. ka gimiyowa magi the support obed abeda all through nyaka ng'ato tieki. Kata mana jo KMTC bende naneno kosingnegi odiochieng' manyoro e nyasi margi mar 94 ne gin bende chenro nitiere ibiro bed kimiyogi loans mago mag HELB. Aparo ni walos anena nikech amor ahinya koda paro mopogore opogore ma bende uchwalo gin paro maliw. To ahinya ahinya ne gino ero ma bende Migosi Ogamba nowacho ma jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo nowacho kotenore kod chwalo dwaro mano mar mondo mi japuonjre kata mana kapok osidhe kondo kata mana bang' sidhe kondo one kata mana kaka nikech job markets iwacho ni they are shrinking, gidhi ka gibedo matin kaka japuonjre nyalo chako ohande en owuon. To ohala kichako ok onyal mana bedo ni ohala maduong' ni koro in isechake tisechako ndiko mana ji e kind mamoko e skul kacha. Amor kata mana gi kaka niloso kata mana kaka niloso Grace kaniwacho kata mana ni bang' KCPE oru mar KCSE mano klas 12 kisetieko atieka ni i to in idhi imanyo tich e sikunde. Gigo osebedo kamano ka timore mbalariany. Un duto te ukadhi e kuonde tiegruok mopogore opogore. Wasebedo kwaneno ka mana jopuonjre giuso kata mana gik matindo tindo to giyudo godo yuto e kind mamoko. Aparo ni losane kotenore gi mano kachako kodi George kapok wakawo yueyo matin nikech in bende koro niwacho ni bang' ka nosesidhi kondo nyaka sani bende nitiere tije mopogore opogore misebedo ka itimo. Okay, ka pok adhi e mano, nadwa ni wakwong wang'i chal kaka gik moko gin komoro. Adwa yie gi osiepna Steve. Owacho ni iwacho ni ji ochak ohala, lakini taxation gang'o, yani there are so many factors ma hinder chako ohala. To mano bring us back, oduoko waduoka mana e the education system the way it is. Gini jo joma nokete kamae gin jorochere. Ne giketo ni in dhi e skul kacha, som, kisetieko idhi ndiki tich iwinjo. But gi sani mano gima ok nyal timre nikech dynamics ose change. Gi, ginene, king'iyo kata the rate of unemployment en 4.5% kanyo. Manyiso 5.4%. Manyiso nang'o? Seche ma igo kwand atamalo no seche migoye en niya, jomobedo employed, joma onge tich iginene ajakwano ago kwano i obedo divided gi An ok itiyo nyaka gi illustration. Visualize. Obedo divided gi the labor force ma wan go. To labor force ni oting'o joma employed gi joma ok Ok gin employed. employed. Iwinjo? Koro iyudo niya, in isewuok kacha cha, iwuok e mbalariany, iwuok oko ka iyudo ka chako ohala en problem, andika be onge tich, ichako bedo frustrated. Mano emiwinjo ni ng'ato kiodonjre e weche moko mogwandre gi sirikal omake moyie. Ng'eny seche modonjo iye cha. Make mana gi kanyo George, inyisa ni Yes. wakayueyo matin. Nitiere Yes. kata mana kaka duol bende pod chacho matin. Akia ni en ang'o ng'ikruok ma odiochieng' ma kawuono kata kamano wacho ni molos gi lwet dhano nyaka rom gi jwang'. We wakane yueyo matin. Ote magi bende aneno med orogi lai mago mag ote machuok kar 3 6 0 0. Mbui mag oganda bende iyudowa achiel kachiel ibiro bedo kioronwa paro ma kamano abiro bedo kasomogi kwadhi nyime koda twak. Geno mara ni George wiyi ok bi wil gi paro mane intiere godo koduogo kodi abiro bedo kachako kodi bang' yueyo matin. Kik idhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric lighting up your day. Shop the Kikwetu way. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric lighting up your day. Shop the Kikwetu way. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Jumani e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Kudho chuoyo tienda. Kwano bende ok awinjo. Touch me, oh Lord. My mama, mama, give me love, love. My mama, mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bayi, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Iwinjo, en ure awe oko kucha gi chuo wetene go siasa. Ok ka chuo moko mobet e plot rito monde ji mondo ogo mbaka. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi lui. Winam Cinema, Jumapili ka Jumapili kod saa 4 na Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dakika en 5 tok saa 4 machiegni wadhi nyime koda twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo waloso kotenre kod ikruok ne tije bang' rwak ogudu kata mana bang' ka ng'ato osetimo graduation. To kata kamano odiochieng' ma kawuono bende aneno ka jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo Migosi Ogamba bende entiere nyasi mano mar sidho jo TVET ogudu iwacho ni graduation of Kenya School of TVET ma bende timore gi Giri Buore Nairobi. Nyasi ma kamano osechako kendo dhi nyime. Koro manyiso ni kata mana odiochieng' ma kawuono e TVETs ma kamano nitiere miche mago mag jopuonjre ma bende koro isidho kendo gidonjo e market chirni ma pacho ka mar mondo mi gimany tije. Kapok aloso alanda, George ang'e ni ne intiere koda ng'ikruok matin kotenore kod duol kata kamano oselose. Inyalo mana dhi nyime gi flow of thoughts mar mondo mi kik alali. Yeah, koro ne wan e our education system. Joma nokelo this system ne gin wabeberu ka. Ne gikete in a way ma you have to finish somo mondo ndiki e tich mondo iti iyud pension ni i retire idhi dala iwinjo. To mano ne tiyo then nikech at that time dynamics nopogre. But kwachopo sani, sani jomosomo ng'eny. Ji ng'eny mamanyo tijegi, manyiso ni tijegi tin. Iwinjo? Koro onge kaka inyalo ginene, inyalo wacho ni an koro amany tich. Ibiro manyo tich nikech kata jopuonje miwachoga ni tijegi is assured. Ineno kata jo JSS gi fight kabisa mondo oketgi permanent and pensionable. Koro kidhi that route, you will have a lot of problems. Koro the only solution ma wan go ka en ni to get a business opportunity moro or you create them and then i-employ ji. Koro nawacho wach unemployment rate ma is a menace e country ka. Gisani en 4.5% kanyo. To kwano ni seche migoye niya, ikawo joma are unemployed namba gi bedo divided gi the labor force ma wan go ma mano oting'o employed gi unemployed and then igo gi 100 iwinjo. Koro ng'ani osewuok school, jambalariany ni osewuok school, ok oyud tich. To kaka onyalo chako tije mamoko be onge. Koro ng'ani chako donjre e gik moko manyalo miyo owinj maber for the time being iwinjo. Gik machalo kaka odonjo e kuo, odonje yedhe mamero ji, otere rehab. Mano ing'e ni the labor force odok ga chien. Abro koni kaka odok. Aya, ama ng'ato odhi oyudre gi tuo moko ma opportunistic diseases mabiro gi stress gang'o gang'o. Ng'ani odhi e osuptal, ok oti. Koro wadog e kwandwa cha. Ing'e ni kod ok oti, nini koda otuo ama otho ama en e jela, en unemployed podi. Manyiso ni namba mamalo cha medre, namba mapiny ni labor force dok chien. Iwinjo? Omiyo that unemployment rate shoot odhi malo. Iwinjo? Koro an gima anyalo wacho, the only way to go en imany kaka imany business opportunity moro, idonji, ichak ohandi, itim. Ohala ni chako pesa ni kanye? Mano be penjo machielo. Yeah. Ing'e ni gigi be gin mana enlightenment awach kamano. Nikech iyudo ka seche moko sirikal kelo kata programs moko, but iyudo ka yudhe ng'eny gi gin ga very nonchalant, awach kamano. Mar ariyo, seche ma in gi a very good business proposal, in gi plan moro maber, yot mondo idhigo kata e bengi kacha cha, omiyi hola. Iwinjo? But mae kendo problem nitiere nang'o? Jogi ok hol raia pesa. Giolo sirikal pesa. Nikech gi sirikal gin very sure ni gidhi yudo pesa gi. But in ok miyi pesa ni. Koro all these things, factors gi te. Ibedo daktari, iwuok oko ka, iwinjo kaka dakteche ywak. Ibedo japuonj, ineno that case. Ibedo lecturer, ne gine ng'anyo nyocha kae. Engineers, ne ywak nyocha kae, sijui gidwaro. En ena wach pesa. Koro, the only solution ka en economic empowerment. Ma bende iparo ka piny Kenya timo. Aparo mar ma, en mane mar bende wadwaro mar mondo mwalos nikech kinde ka kinde koloso e galamoro jatend piny loso kotenre kod kaka yudhe kata mana rowere ma pacho ka nyalo yudo thuolo mago mag tije obed e pacho ka kanyakla kod pinje mamoko ma oko chenro mopogore opogore ma bende sirikal osebiro godo mar nyota cha. Ka rawera osemi siling 50,000 bende nitiere koda nyalo mano mar timo tich ma bende biro bedo ka kelo ne yuto koso ma en omenda ma bende biro bedo ka dhi e lal. Dibed ni empowerment ma bende wawacho economic empowerment nego bed ni bende itimo ne rowere. Wantiere kod omenda mopogore opogore ma ujachiw ne rowere youth fund e kind mamoko. Aparo ni kanyo mwachak godo Grace unemployment rates mantiere e pacho ka to bende wacho ni kwan atamalo gin kind rowere yudhe e pacho kaendi. Bende paro ni piny owacho timo matek kar nyalo margi mar neno ni bugo ma kamano din the gaps mantiere mago mag unemployment kaluwore koda dwaro mano mar manyo ne yudhe tich chenro mopogore opogore kaka mag omenda ma bende aselero. Okay, koro kaluwore gi pacha e wachno, sirikal ok tim matek. Ka gimomiyo. Kane ogol nyota, owach mana ni ng'ama ogik e klas 12. Adier king'iyo thoth joma ogik e klas 12 tin. Ng'ato tieko to odhi donjo kama chielo manyo. Ni in kitieko tidonjo kamoro ok iyud nyota. Which manyisore niya, sirikal nobedo piny ong'iyo statistics. Ong'iyo ni jok mage matin mwanyalo brainwash. Jok mage matin manyalo brainwash wami pesa mondo wane ni watiyo Ma ineno maber. ka nyota ne en mar wuondo jopiny koso. Nikech brainwashing cha dong' en chal ka gima wariambo. Jok matin e youth namba mane matin. Koro gino namba matin en namba mapok odonjo kamoro. Mano e gima koro ne gitiyogo. Koro according to pacha, de sirikal bedo joma ber. Wago erokamano kuom chiwo nyota mokwongo. But de gibedo joma ber kabisa. De gineno ni nyota ni kata jogo mosetiekogo bomigi. Yani ng'ata kata ma youth range from 18 to that age mane giwacho kata ka en 29. 29 no. Omi nyota ni. To ng'ato ng'ato par pache. Koro in kiamua ni nyota na ni akaw adhi atim godo timbena, mano mari. Ibiro neno consequences bang'e. Kiamua ni nyota ni akaw atim go business, ber. To gimoro ni nyiso ji ni in kiserwako kondo, par pachi many tijini, to in gi lweti nono, HELB be pod riti kuchocho pok ichako chulo. It's very very tiresome. Erokamano ahinya. Lakini Steve inene e yo machal nade kapok adhi ir Evans? Mokwongo ka aduokou chien mathin, akia gimomiyo kinde ka kinde ka ng'ato osechiwo ogudu kata osewuok e mbalariany kata mana e college kuonde mopogore opogore ma gintie, gimokwongo mabiro e pachi en ohala. To kendo kata sama idhi manyo advisors nomiyi advice kisekoso tich ikoni ni many pesa moro ichak ohandi. Kata mana sirikal sani gima giluongo ni nyota fund bla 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 ni mana ma en mana money laundering moro ma sirikal kawo go pesa jo Kenya keto e basket kumoro alafu giwuondre ni ji no apply kawo go pesa ka ni kwalo hustler fund. Koro the government should know that not everyone is good in business. To an gima anyalo kwayo on that point, the curriculum should be redesigned ma prepare graduates gi no sama giwuok e school gi face the real reality. Nikech not everyone will come out from university to ng'eyo ni adhi chako business. Not everyone of us are good in business. Koro curriculum no bende onego bed redesigned ma kiwuok kacha cha tinyalo yudo kumoro midonje direct. To mogik ma ok wawe paro no bang' mbalariany kata bang' college kata bang' TVET ni idhi timo ang'o. Tije to nitie Kenya. En mano jotelo mwayiere maricho. I insist kar jotelo ka because an aspire bedo jatelo e Kenya ka higni mabiro kata sani 2027 adhi laro kom mar MCA. Mano kose sidhi kondo. Mano? Kose sidhi kondo. Dong ne wacho ni rwako gudu 2027. MCA cha to ing'e ni miya kata gi certificate mar form 4 koro. Dong wacho ni ya. Intiere koda lines mipango, intiere koda somo podi somo ka podi daro timo campaigns. Kaluwore mane Kenya ma wantie. Ka Russia dhi akawo degree no, dhi adi mo graduate kata Evans dong graduate ka Kasipul. Otek. Koro an awacho ni kaka aspiring leader in Kenya in future, ada kwayo mana jotelo masani, they should set a pace moro ni gitimo resource mobilization to gi create nwa these opportunities. Nikech gine ng'ato kaka maybe Mbadi, kom moketeno en kom manyalo yawo wan kaka joluo no somo magolo oko nitie nyithindo mosomo kwano kaka koro osiepna MCA kae ofis Mbadi no nigi a lot of opportunities manyalo miye mondo ti. Iyudo ka jotelo moketo ka gin instead of Mbadi gi joma chalo Raymond Omolo focus gi yawo nwa tije kata yawo nwa migepe mopogore wadonje gin gidok dala gilando supremacy battle gi joma noyier. Koro the problem starts with our leaders. Nikech an kata gi scenario moro kana ne Thadia kano Ng'ondo Were pod MP na to nikech nasechamo nanyalo telo kama koro ne bet ang'era gi jotelo gi nang'era go Ng'ondo Were. I had a call from one of my uncles ni adhi akaw barua owadwa moro ater ne Ng'ondo Were odhi omiye tij puonj. Ng'ama riek mosomo osomo physics and chemistry e University of Nairobi, ng'ama nose graduate. Iyudo ka ineno kaka the leadership thing e society wa be makelo unemployment. Koro kaduogo e wach mar unemployment owuok e leadership kae. Koro an abiro kwayo jopiny pile pile ka wadhi e ballot wayiero jotelo man gi kipawa mar kelonwa maendeleo, mar kelonwa employment opportunities. Ok ni sama ise graduate chak idho gi so MP moro mano gik kata e form 4 to dhi nyiewo certificates gi. Koro wan shida an shida na kaka loch aneno ni shida wanie leadership kae. Jotendwa gibedo joma beyo, de gibedo jotelo kaka moko man loka mwaneno mwa admire ka, de wan kuma ber. Koro unemployment kae be en mbaka mok nyal rumo. Pod wabo bedo unemployed nikech kata kiwacho ni winjo ka jakwan owacho ni higa ka higa nyithindo ma graduate from these universities gin nyithindo mang'eny kabisa. Wachore ni roughly 50,000. Kata kida absorb 50,000 wan kaka KU wa graduate July gi December. E higa achiel ji graduate diriyo to gi produce almost over 20,000. Koro in jogi kata ka gibedo absorbed, gibedo absorbed kanye? Kata kijapuonj to mano mbalariany achiel kende gidhi puonjo kanye? Koro curriculum wani akia ma CBC biro go ni ok understand malong'o, but I believe ni obro train nyithindwa yo ma kitieko mbalariany to automatically iseyudo kaka inyalo timo ok irit ni ibed employed. Ahero gima CBC bende biro godo nikech obiro koda tije lwedo ichako puonj kata mana tieg nyithindo skills e yo machon. Wang'iyane ma ng'ino koka ne gi KEPS results ma KEPS nowuok wang'iyane kogik e level mar mbalariany wabo ng'iyane no be en nikech an ang'eyo ni ng'ama ne ochako wach CBC manong'e gini maber mane nigi blueprint gini ne en the late Professor George Magoha. Jomodong' gi to tinde fumble about it nikech kata wan an ajapuonjo atiegora mar bedo japuonj CBC but gik maneno ka lecturers timo ka ok gin. To donge aneno kiseweyo puonj koro isedonjo siasa. Koro bang' kosesidhi kondo to koro som siasa. Kata kamano ang'e biro bedo kabiro ire. Evans, in ineno e yo machal nade? Kwanza wa ni correct owadwa Steve. Aneno ko oketo politics ahinya mag Nyanza ma. Dong mano kaka onene, in bende wachacha kaka onene. At least kwa wuotho name calling sapa ni onge gi proof mar proof ni ati Raymond Gladys Wanga are fighting. Pok giwuoyo e lela. Koro we abi e penjo mipenja mar wach tich. Kaka asewacho Sharon, ji graduate every year. KMTC nyoro kende no graduate ji 22,174. Mano KMTC achiel. UON notimo graduation September. Kendo UON timo graduation next week. Mano ng'e ni mago jok ma release ni dhiuru mondo utim ang'o, urakru gi jopiny. Imany tich. To jogi kaka asewacho mokwongo, jogo ok nyal bedo absorb e nini e job market. Ni koro migi ni koro bi wandiku te. Government aneno ga ka golo ga internships. To internships gi kinyalo med kwano nikech government nigi pesa. King'iyo kaka government osebedo ka tiyo gi pesa, Awach ni this year kende tiyo gi pesa, meaning ni government nigi pesa, ok nonge ok nonge pesa. Internship moro miwacho ni ati wakelo ji, wakeni wakawo ji 5,000, wakawo ji 2,000. Ka government nyalo shute to 30,000 maybe per year mondo ji rotate. To paro kata mana internships go bende tinde chalo mana kamanyo tich bende. Ya, yudo gi nikech ok yot. Internship be tinde chalo kamanyo tich. Mondo iyud ne internship mondo keti kanyo endo gi government, ok en gima yot, Sharon. To government nigi pesa, nikech kiseneno kaka government timo, yani wan te e Kenya, iseneno kaka pesa wuotho. Last niwinjo ka jo sorry to say, niwinjo ka jotelo moko mag UDA ne wacho nang'o? Ka noluong jopuonje State House, ne giyudo 100 million. Mano pesa mano odhi flat. Kane president ni Kakamega, 100 million nodhi flat. Nyisa niya, ka wanyalo kawo pesa moko ma government misuse gi, to waketo gi agulu moro maber, to wakawo government o increase number mar internship mar ji to 30,000 per year. Wang'e ni ok onyal so absorb gi, but ko absorb gi yearly, doneno ka at least kata ka ng'ato jopiny neno ni e osiepe ji 30,000 gin joma ng'eny. To jogi e ka salary be nyalo bedo increase maybe to 30, kaso tax ketnegi mano, at least wanyalo, ng'ato nyalo dhi school to ng'e maber ni ati ing'e nang'o, after school an gi job for one year, ichula maybe 30,000, ochuli 30,000 year per year, ochuli 30,000 per month. Kata kitieko, kata ka koro idwa chako business ni moro matin dala, oloyo 50, oloyo 50,000 moro mar nyota midhi micha, nikech 2 months kende in gi 60,000. 4 months kende in gi 120. Nyisa ni kibedo employed to one year, duno ka gino dhi konyowa. Kendo e wach mar pod I insist e ng'a wacho ni i graduate kasto iyudo tich, pod I insist ni gino eno en akene aluonge ni local mentality, akene aluonge ni local, akene aluonge nade. Ah, nyinge pok ayudo maber mawacho machung' e mbele graduates kasto wacho ni ati kik iriti mondo ndiki, dhi create job. Jogi to ok nyal dok dala. Maybe kiyudo 50,000, inyalo chako business moro dala, nikech dala mondo tax to ing'e ni this. To ji tweng'o nyaka dok dala. Nitie jok moko ma nyaka bed e city. Nyisa ni ng'ani endi, nyisa ni adhi achak job, ayudo 100,000 kanyo mada chulo county government, ayudo 100,000 kanyo mada chulo sijui ng'a, ayudo alufu. Ja ohala bende rito goodwill. Johala be Wuon rito duka. Goodwill kanjo be koda koni e daily. Kasto ng'ato nyisi niya, "You are now go mondo i employ yourself." How can you employ yourself? Nego government gi our leaders ma wan go matindo lokore jokwaya, obed abeda piny to gibi gi channel maber ma ginyalo wacho ni ati abiro gi legislation, abiro gi bill moro ma at least nyalo medo kwan mar jok madhi e ang'owa, jok mikawo gi government, nyalo medo salary gi from 25,000 to maybe 30,000. Nyalo keto ni kia e university to in gi fund moro, to kata kichako business ni moro to tiegruok moro amora, wach ni polytechnic, any tiegruok, to tax ama giket age bracket from maybe 30, maybe 35 and below. To kata mana Evans, kapenji kata mana kapok adhi ir jadendi ma mana mopogore, nitie kata mana tije mana kaka Grace bende nawacho dala kacha, wang'e ni wantiere koda space. Aya, Grace nowacho kanyo ni en osechako pidho gweno kopogore kata mana gi shops, nikech gweno koro ok to ni idhi pidh ni e duka ichulo rent. Bende iparo ni nitiere kata mana weche sam kata mana ideas mar rowere wanyalo bedo godo to wadhi godo mana nyime kopogore gi chulo osuru e kind mamoko, chak mana ohanda matin kata mana mag aswekra, koso nikech koro in gi degree, in gi masters, koro nyalo bedo matek? Nawacho ni kik iyier business, kik iyier tich mitiyo. To chako kata mana swekra no dwaro pesa. Kasto kata mana puro nyaka ing'e ni market kuma idhi use. Ni To kare. kasto giming'e niya, puothe ji omedore, Sharon. Puothe dok matin. Onyuol kata mana nyithindo aboro, un gi puodho matin, ere kaka udwa puro puodho no ji ute? Sama itimo gini nyaka ing'e ni iyudo market ne gweno be. Sharon, manage gweno ma gweno tuo, gweno kia nogwang'o otimore nade, Dwa yath. Jatuo ni ka, yath dwarore ka, gigi gin pesa. Nyaka ibed stable. Gimoro amora sani endi en pesa. Idwa nyiewo ne gweno yath, idwa dhi nyiewo bando, idwa puro, idwa timo ang'o, imanyo market mar tero gigi. Emomiyo awacho niya, pod awacho nyaka sani ni Ka wanyalo bedo gi mentality moro ni as long as ni in maybe below 35 years and below, tidwa timo business ni moro, gol ne jogi tax mang'eny gi, nikech kaka ichako business ok inyal ok anyal chako business town ka to abedo taxed ma same gi ng'ama osebedo e business no for years. Koro an pod awuoyo e tax no, ka jotendwa gi nyalo bedo piny to approach gini endi ka joma odhi sikul to nyalo bedo maber ahinya. Tadira ma Kenya korongo jwang' kata mana kinde mosekalo waseneno seyo mopogore opogore ma bende osebedo ahinya ahinya kaluwore kod osuru ma bende piny owacho keto mamalo. Waseneno kembe ma bende oloro e pacho ka, kembe ma bende nondiko miche mago mag oganda ma pacho ka ma bende koro oloro ka bende wacho ni tax kata mana osuru ni malo mohingo gi. Koro gidar e pacho ka ka gidok e thuchgi, moko bende dhi e pinje mamoko ma oko. Seyo bende awinjo thoth ka bende owacho ni seyo bende dhi ne jotelo ma bende wayiero. Akia ni in bende inene e yo machal kamano? Agoyo erokamano. Mokwongo kaka piny Kenya, kiseneno ka dakteche nie ndara, jopuonj nie ndara, nyithindo ok dhi sikul, jok matimo ohala nie ndara, then kabisa. Ka wanyalo keto migepe gi oti te, ma wang'e ni ka jo health owuok kata jok matiyo e migawo mag thieth owuok, to gidhi yudo ka SHA tiyo, gidhi yudo ka osiptende tiyo, gitieko ka gia e mbalariany to giyudo internships ka to gibedo absorbed kachacha immediately. Koro mokwongo ka systems gi mokwongo kende ok ti, kata lecturers gi wuon mapuonjogi matiegogi kende ok chul, iyudo ka kanyo kende mokwongo ng'ikruok nitiere mamonowa kaka wan jo Kenya dhi maber. Mar ariyo, nitie gimoro mabiro sani, apart from tax, wawuo e tax no matin, companies mang'eny sani chulo tax. Ne waneno kata ka NGOs sani shift from gine, from bedo investors Kenya ka. To jogi eno employ ji mang'eny kabisa. Kendo ineno ka Trump sani golo kata donor funds mago mane nitie, mane jowetewa moko nyalo timo godo field work gi gik moko madwa chalo kamago. Koro kineno ka magi timore, then nyisowa ni wan kaka Kenya onego bed ni wan independent. Ka donor funds gi wuok, then onego bed ni wa, by the time ma giwuok to wan e state ma wanyalo chung' kendwa, wanyalo support thieth, wanyalo support education gi jok mane drought areas. Mar adek en gima biro en artificial intelligence, data protection. Koro ing'e ni ka tax osemedore, to nitie AI moro manyalo timona tijni gotieno, nikech kata nyoro ne atemo ng'iyo gimoro sa 6 otieno, tiyudo ka kioro ne message kachacha to oduoki sechego. Koro ng'ato wacho niya, kar mondo achul ng'ato, pod adhi chulo ne health, pod adhi chulo, adhi miye transport, pod adhi miye kiang'o, olo a relieve jomoko kik bed e tich, to abed gi gini gima chalo AI ni, mondo gini obed ka serve customers. Emomiyo ineno ka sani ji mang'eny within Nairobi lose jobs, nikech ji ose implement AI e tijegi, jok matimo employment. But kata kok wawacho kamano, to tax cha be keto kata employers ok dwa ndiko ji, nikech idhi chulo employee, ichulo ne SHA, ichulo ne housing levy, mana neno kokelo koko mang'eny. Gik moko mang'eny biro ma koro iwach ni olo a run business no kian, to make profit na no kian, molo ndiko ng'ato. Emomiyo koro kata ka jowetena wacho ni pod en politics, pod en government, ma wa go back down to the policies. Policies moseketi. Emomiyo ineno ka wan kaka joked ratich oganda wawuok matek mondo wawach ni ma ok wadwa, ma wakwedo, ma watimo kama, ma watimo kama. Nang'o mondo serikal nyaka ket tesre. Ok ni wapingo serikal, lakini nitie gik moko matindo matindo ma ginyalo timo mopogore gi golo pesa mane Evans wacho ni kawuono gigolo 100 million, moko gigolo. Weche tuke Kenya ka osedhi maber. To king'iyo jok ma e mbalariany mong'e tuke gi, samoro ok inyal donjo kachacha immediately. An gi nyathiwa moro matin seche ka ne obiro ot to penja ni to be in gi 100 moro. Ochiegni en ja higni 6 mondo adhi a train football. Koro ing'e ni ka ja higni 6 osechako penji ni be in gi 100 moro, manyiso ni services ka ok bed offered ma free. Ting'e ni samoro kaka janyuol inyalo bedo ni 100 miyudo ni samoro e profit maniyudo e chiro. Koro iwacho ni kar mondo ater nyathi e football kachacha mondo opuonjre, wanyiew godo alot ama wanyiew godo omena mondo gik ma kama ochak odhi mbele. Koro wacho ni kata ka wa release joma ng'eny, ok wadagi gi gima ne CS temo wacho ni ok ginyal absorb wate, lakini kichako wache from fresh graduates, isechako kete wang' gi kamano, kendo ema kelo rebellion, gibedo hostile kendo ok gidwa winjo weche machal kama. Onyalo bedo ni en adieri ndiyo serikal ok nyal absorb wate, numbers mabedo released are massive. Annually. To koro imiyo gi geno. Magi jok ma kokoa sikul, jogi pok obedo dala, gikia nang'o matimore e work environment. Migi amiya geno kaka jatelo ni gigi biro bedo maber nikech ageno ni bedo ni ng'ato nigi tich kamoro, an kata in wanyalo bedo gi tich odiochieng' machielo. To koro ok wate ok wanya timo biashara, wate ok wanya bedo engineers, wate ok wanya bedo okil gi dakteche. Koro kila ng'ato nyaka ang' ne many kamodonje. Emomiyo wawacho ni ka systems gi tiyo, to jok mawuok e health sciences kata ka gin ji 10,000, to wang'eyo maber ni interns e health sciences okawo 3,000. Koro watimo mana rotation. Amor gi kaka TSC samoro tiyo nikech ka gitimo employment, ging'iyo the year of graduation ema miyi the points momiyi kawi. Mano en gima kade wanyalo embrace e migepe mamoko, to nyalo miyo jok moko mosebudho e market ka yudo thuolo mar yudo tich. Gin gi geno ni ka ika oromo kata ka ndalo na oromo tanyalo bedo gi tich. To koro ka koro ng'ato osea sikul tisenyise ni waonge tich, in chak manyo kaka ichako survive. Kata ing'e ni nidwa uso gweno kata nitimo gimoro bathe kacha cha nikech ka ng'ato kaka an ok an employed sani, lakini nitie gik moko matindo mwatimo. Kata last week ne wan e IEBC ma Kasipul elections ka, iyudo ka nitie gik moko matindo ma rowere nyalo timo. To teko gi gin gi energy, gin gi teko mang'eny. Koro onego bed ni teko gi wakete e yo moro malong'o. Ok ni ochulo gi mondo gibed hooligans, mondo gitim gik moko machal Erokamano kamago. ahinya Stacy. Aparo ni okang' mar ariyo nyakwar Mgajwang' kaka yo matin. Okang' mar ariyo koro wang'i mopogore nikech koro wang'e ni problem, shida nitiere kanye. Solution nyalo bedo ang'o nikech wantiere koda rowere mathoth. Osepuonji samoro cha nitiere dala kacha nogoni arambe isesomo in mane in tegemeo. Iwacho ni taya manyalo liel ei dala. To koro taya manyalo liel ei dala dhi kasim nikech mar mondo mi taya oliel, taya dwa mafuta. Mafuta inyiewo gang'o? Inyiewo koda pesa. To pesa bende onge, tich bende pok iyudo. Manyo bende isemanyo nikech wantiere koda oganda mathoth mosebedo ka manyo tije kuom thuolo malach. Wantiere koda mental cases ma bende osewuok, paro mopogore opogore ma bende osewuok. Waseneno kata mana rowere ma bende osebedo kata mana kadere. Kendo giwe kata mana notes kanyo en nosomo, tich otame yudo, anyuola nene, ng'iye, nitiere toke e kind mamoko. Koro solution abiro bedo koni wayudo e yo machal nade. To wan bende kaka mana kaka rowere, gin ang'o gini ma bende wanyalo timo nikech kinde ma kamagi nitie internship attachments kwatimo, kembe ma bende indikowa ma kamagi. Watime mana kayiem nono, koso in kidhi kata mar mondo mi itim attachment itime gi goal, dwaro mar mondo mi ndiki e tich. E kind mamoko gi ote magi abiro bedo kasomo akaw yo matin, aduogi ote magi kapok wadonjo e twak. Solution wang'e ni to en ang'o, to kwayo magwa ne jotelo magwa to en ang'o, bende gichiko itgi, bende giwinjo? Mano e penjo maduong'. Kik idhi mabor. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipange na Viusasa. Mamilioni. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baba duoka. Raila mane dwaro koso. Koso malaika orwenyo kuma noorgie. Raila mane dwaro koso. Koso malaika orwenyo kuma noorgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza Tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US dollars per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Nyakorongo jong machiegni e okang' mogik dakika 36 tok saa 4 sani koro wadwaro ng'iyo ni koro waseng'e kuma shida nitiere. Koro shida ma kamagi ere kaka inyalo kony? Adwaro mar mondo mi asom mana ote ariyo. Nitiere ote moro ma bende Injinia Lazaro Kanyambok noketo mana kinyalo ketna gono mapiyo. Owacho ni mokwongo mosna Gen Z go. Imedo kanyo ni nyisgi ni mondo gi prepare jowadgi ni bang' graduation nyaka ng'ato ikre ne kujituma. Sani piny opogre kod chon. Mana kembe magitime attachment kwamo kuomgi kendo ndikogi. Otherwise, nyaka ng'ato nyis lony kod kido maber kama odhi timo internship as part of your manyo chance, mano mar employment. Nitiere ote machielo ma bende abiro bedo kasomo nyakoro Mgejwang', mano ma bende ohor koda George Henry. Owacho ni Kenya kae kata irwako gudu en mana kanono. Mak kwer mondo imany puodho. Wacho ni kondo no to kaw ithen godo wiyi. Aya, mago gin moko kuom ote mopogore opogore. Ang'e ni abiro bedo kasomo gi mana mapiyo piyo. Grace, way forward en mane? Kachako mana kodi mapiyo. Okay, koro wacho ni gimoro matimore nyaka wabed gi solution. Solution namba achiel, wan kaka youth, wa embrace gima iluongo ni networking. Kata kosenyiswa ni tich onge, kik idhi bed dalawu gi simboni ni tich onge. Wamany professionals gi, lecturers wago, jok mang'eyo. Tema tema matek kaka inyalo temo. Namba ariyo, skills muhimu. Nitie skills ma bedo learnt overboard, like outside the classroom. Communication skills, kaka inyalo teamwork, team building. Companies bende ok employ 2 degrees. Companies bende employ skills ma in godo. Machielo, job marketing no. Wangalia tu, wang'i ang'iya maber. Adaptability. Ok ochuno ni kaka ne Evans osewacho kae. Ok ochuno ni an koro ka teamwork kende adwaro mana quote no kende. Tich biro, ikia, gima pod amedo nyisi ni ikia ni kama ichako go ni ema biro teri e career mane itimo cha. Mano be wang'e. Volunteer work. Kaka Gen Z, volunteer tu, wang'e ni pesa to wahero, kendo onge ng'ama ok ohero pesa kata an ahero pesa. Volunteer tu kiwinjo gimoro, dhiyo. Ikia ni volunteer mitimo ni skills midhi portray kacha cha ema dhi miyi tijni. Mano e gima anyalo nyiso. George neno yo machal nade? Way forward nyalo bedo ang'o? Wase identify gi gik ma osiepena gi osewacho go te. Wase identify ni problem gin gik moko ariyo. Number 1, en the system mar somo ma wan go Kenya ka. Number 2, en government, sirikal, the economy. Okay? Koro solution number 1, system marwa mar education kinyalo loki mondo owe bedo more of theory than Dong oseloke. Yeah? Osedono ochako loke kendo kawuok e CBC mwantiere ni. Okay, en CBE sani, by the way, ok en kata CBC. Mano is number 1, okay? Mar ariyo, nikech we have an economical problem ka. Solution en jotelo. Nikech jotelo gi ema loso these economic policies. Koro an ing'e nawuok e Safina Party, eh? To party leader na king'iyo manifesto ne, iluongo ni the Feast Agenda. The first three articles e agenda no is gin gi things to do with economic revolution. Iwinjo? Waseyudo ni tax ichwadowa mang'eny sana. To gima tax ni timo ok wane. Iwinjo? Kata parking minene wacho sidi 300 sani koro ero dhi 530 ni. Ichoko pesa mang'eny, but gima pesa ni timo ok ne. Manyiso nang'o? Pesa ni lal through corruption. And then also sirikal olo pesa mang'eny. An aluonge ni slavery. Giwacho ni wachulo gowi. To gowi ni ing'e ni nitiere act of parliament mawacho niya, seche ma iolo gowi, gowi iolo for the sake of development. Ok iol gowi ni da chulo salary, ok iol gowi ni da empower jopiny. Iolo gowi for infrastructure development kende. But iyudo niya, and then mar ariyo, seche mool gowi, pesa gi te, revenue gi gowi mool onego bed ni dhi agulu achiel miluongo nang'o? Consolidated fund. Koro kae ma controller mar budget golo, budget ne wacho ni roads pesa ma kama onego dhiye, controller golo tero kachacha. But iyudo niya, pesa ni iolo to ok obi e consolidated fund kachacha. Mar ariyo, iole to ok odhi e development, pesa ni dhi kanyo. Mano kuo. To kuo chakre gi jatelo, your personality. Iwinjo? Koro an anya wacho, 2027 kaw kura, wa elect uru jotelo mabeyo. To kapok i elect jatelo, don't elect, kik iyier ng'ato on sentiment ama on iwacho nang'o? On emotional basis kata tribal kata ang'o. Ng'i ni jatelo ni, character ne gi gima owacho ni, be gi coincide. Manyiso ni nikech ka character wacho mopogre tiwacho ni idhi timo ma, definitely gino ok idhi timo. Amor nikech iloso kaka jasiasa. Don iwacho na lap dhogi ndong' ne kombe MCA ma Kileleshwa. Koro, we tieki. Kiseyiero jatelo ma kama, ng'iye mana kaka Irene wacho no, character gi gima owacho. Ka gima owacho opogre gi tabia mare, mano definitely you will not get anything kanyo. Jotelo gi, ei jotelo te mineno chungo, jatenda ma Safina Party en ema en gi both goodwill, experience economically, gi that hard to do it. Mano Iwinjo? Wanjigi. Mano Jimmy Wanjigi. Mano kende manyalo wacho nikech ing'e ni wacho ni education is the greatest equalizer, but an ok apar ka it is so, nikech ng'iyare in this scenario ma ng'ama is economically empowered, ma ng'ama osomo, wachak gi wach somo ka, ng'ama osomo ni ing'e ni an katimo degree gi ng'ama ochopo e klas 3 cha, ing'e ni ok warom. Wasomo lakini ok warom. Lakini nyisa, wan both economically empowered. An gi milion 10 e account kacha cha, in gi milion 15 e account kacha cha. Ija klas 3, aja degree, maybe an kata gi PhD. We are equal. So the greatest thing here monego sirikal otim is economic revolution kata economic, it should be siasa mabiro onego bed economically based. Erokamano ahinya. Awinjo na pacha Evans bende kotenore kod way forward nyalo bedo ang'o, ahinya ahinya seyo ma bende wasebedo ka wacho gi sani koro kata mana odiochieng' ma kawuono dong' ing'isi nitiere miche gi miche mago mag jopuonjre ma bende isiedho gudo. Oh, number one, adwa oro puoch gi pak ne joma chamo gudu, kawo gudu kawuono. Ok anyal nyisogi ni koro kik usom. Ni somo, koro un we somo gi gik ma wawacho gi, but wa prepare gi, wanyisogi nyisa ni ati kisewuok kanyo nitie life after that. Kik i give up nikech nitie joma nochako kamano, to at least kik iyier gimoro amora mitimo. Koro ne jowa, somo en gima ber. Kik iwe somo ni tich onge. Ikia ni api dhi lwar kanye. Awi bo opogore. Kineno ka thagra, to ne an gi degree, ok bi nyiso ni in bidhi thagori, to in gi degree. Kaw dhi sikul, ka en degree, ka en diploma, ka en certificate, dhi. To ne government marwa, to government to gi members of parliament ma Kenya, an gima anyalo kwayou, ma pod abiro kwayou, un e jotendwa, ok kunyalo biro gi law mondo ukony go vijana, at least jogo yude fund moro, at least umigie ka gitimo business to kik utax gi ahinya, udhi konyo jogi. Ng'e ni piny ma moger en piny ma kuo ni, kuo ni piny, tich ni malo. For example, sani endi an gi industry to nandiko ji mia, awacha ni nandiko ji 100. To nikech tax mokete wiya, mokete wiya machulo kaka industry, miyo koro agolo jogi from 100 taketo gi e 50. Mano ji 100 mawito. To na to ne ber ka government kawo tax kuom ji 100 cha moloyo kaka koro government dhi kawo tax kuom ji 50. Omiyo government bo biye gi law moro ama giduoke tax ne industry wa piny. Sani industries loro, ing'e nyaka media stations moseloro mo, mo, ma, ma ji oweye tich olor tinde ok winj kata wachgi because of tax onyorogi. To maendi tich dok mana piny. Jogi dhi e pinje moko, gidhi Tanzania, gidhi Uganda, gidhi kure. Koro government ong'iye industry, gimi gi environment moro ma ginyalo, ng'ato nyalo yie mondo ochak industry ne. Te kaka jogi endi, ok ochuno ni government ema miyowa. Private sector kaendi nigi pesa seriously. Ma kinyalo migi ma koro gibedo free mar loso industry, gikawo jowa, gikawo nyithindo moya sikul, at least nyalo miyo gi, nyalo miyo tich, at least jowa be yudo tich. Koro government ong'iye wach tich no, to members mag parliament bobie gi law. To gima nyiso students, skills, sama in kacha cha, gimitimo kaka internships, kaka attachments, volunteer gi, in kik ing'i pesa. Jenga CV yako. Kiseketo CV ni obedo maber, ki ioro paper, chieng' moro utaangukia. Erokamano ahinya. To mano adiera makende nikech sama koro oseket kanyo ni skills idwaro, sama oseket kanyo ni experience idwaro, tibedo ni in kare nitiere kama kare. Steve, paro mane mantiere godo? Kapok agolo pacha, mokwongo an gi penjo ne osiepewa mosechuo ogudu ma represent joma ose graduate e piny mangima before and kata ma graduate kawuono ka un ema use give up kamae kendo ukonowa ni kata wa graduate to kik wa ng'e ni gima wasomo cha, gima nwatiegore cha ema wadhi timo. So ere kaka ujiwo wan joma pod nie school gi joma pod Ma pod nie form somo, four? To nitie ma joma pod timo timo form four exams. madhi yudo A plane dabiro join mbalariany. Oneno ka Evanjo wacho ka maber ni kik ibiro e To mbalariany Steve, kata lakini be in gadier kodwa ni sani kata mana jok madhi e mbalariany bende kwan gi dok chien. No, Ji no, dwa no. dhi mana e TVET samo tije lwedo. No, ok onego bed kamano. Ineno an I believe in change, to change ok rit ni ng'ato biro kelo ni change. Ka in ok onego give up. An ka pod asomo kamae ema dana make sure niya by 2027 kata kapok a graduate, leaders madhi put to power gin leaders mosekadho e tembe mosekadho gi mong'e ber somo, because the cost of education in Kenya is very expensive. Ok inyal wacho ni kaka uslo dalawa kipuonja cha kosechopo gase graduate chak ikona ni tich onge achaka apar kaka ginene poga gi ja form 4 kata ng'ama nodhi, ng'ama nowe class 8 ing'eno koro bedo matek. Koro nyiso ni wan kaka rawere ma graduate kata ma pod somo wase give up, wadhi adhiya for formality, and why should we do that? Koro an mani penjo mada penjo osiepega gi kapok agolo pacha ni Mana mapiyo, loso loso mapiyo piyo chiegni sanga chiegni kata mana ng'ado Stacy bende kapok Oh, oloso. okay. Apeno gibiro duoka ma kata e mbui kacha cha e pages ga gimany loch gimiya duoko. Then pacha adhi second gima ne MCA ma Kileleshwa incoming George. osewacho ni en wase identify so problem en achiel en government, to government en leaders wa moso wabunge, our parliamentarians moyiero madhi e parliament. Alafu number two gin money ministries. Then problem number two en system, the kind of education system watiyogo en very en machon cha en gima nobedo defined gi wazunge ma kata wadhi e iye ikweno som ibed engineer, som ibed daktari, som ibed kama kitieko kacha to koko imbe mori nikech bing'eno Kenya kae nepotism, corruption, gik machal kamago ng'eny. Kapok ondiki tich in wat ng'a Ero ing'e ng'a kamano. ing'e ng'a ing'e ng'a. Koro an pacha mogik awacho ni kwa dhi education system adhi urge government oseloke obedo CBE, CBC, bla bla bla, but mano pod ok oromo. Onego obed redefined ma expose wa to the real reality ma ki graduate ing'e ni this is what I'm expecting. Then to the government side, solution manyalo Mana bedo go mapiyo mondo Stacy los bende. Solution madhi bedo go en mana on in the coming general election 2027 wawuoguru oko. Kik iyier dhano adhana based on their sentiments kaka jatelo ne wacho ni wawuoguru oko wadhi wayier ng'ama ing'eyo ni ng'ani nyalo ng'e shida ni. Kik idhi adhiya gweng' kacha tiyiero MCA mano jaduong' moti mano gweng' kacha cha. Erokamano ahinya. To Eh. mago duto te ginyalo Eh. mana yiero ka gikawo ombulu. Sani koro voter registration dhi Yeah. mbele. Aparo ni Cecily ornwa twak sa osedhi. Adhi kete e okang' adek. Mokwongo, ng'at manie skul sani ma nyalo bedo ni neno Ramogi TV gi sani, kiyudo helb, kik obed mar chiemo gi chulo rent kende. Ng'at wawuo e terms mar okil. Kiyudo helb cha kaw 3000, 4000, ibed godo certified professional mediator. Nikech graduates graduate gi second class upper, first class upper, second class lower pass, gimoro amora. Koro many gimoro machielo manyalo keto CV ni bedo better than ng'at machielo. Koro mano inya timo kapod in e school ka. Magi wanyalo nyisou nikech probably out of experience. Ka in e school kacha cha many something extra. Kidwa bedo gine imanyo gimoro ma opogore matin madhi gi career ni no. Mar ariyo en en wach dhi sikul, kik iwe skul ni koro tich onge. Tije nitie, mano to anyalo nyisi kata websites gi tije nitie. Gima timore en niya, samoro experience midwaro gi qualifications ema pok ichopo. Lakini kibro chopo to bro bedo mayot ka in gi papers ni ka. Koro kik iwe skul, kik i give up ni CS nowacho kama ama nikech en kama, mara debed nopogore gi mari. Lastly, serikal gi private sector. Kaka wan rowere ma samoro wanyalo biro kuonde mag yamo kata air gi, kiyudo ka rawera moro wacho ni samoro onge tich, you can absorb them mondo gibi gi probably gi testify someday ni ne wayudo tich e yo makama. Koro kanyiso nopenjo ni wan watim nang'o? Gin gitim nang'o gin jok ma gin e school ti matek. Bed gi degree cha ti many something extra. Employers nitie, tije nitie. Ka ndalo ni oromo, ka chieng' ni oromo mar timo kamano, tibiro bedo gi thuolo mar timo kamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni twak ma kama pod wabiro bedo kwadhi godo nyime kinde ka kinde. Ang'e ni un duto te untiere ma kata nayaw mana pap kendo ni mar mondo mi uchak ulosi, ibo ng'adu kata mana kapok itieko. Okang' ma nyakwar Mgajwang', erokamano ahinya kuom kete e chenro okinyi ma kawuono. An kwayona dhi na mana jotendwa mopogore opogore. Nitiere moko kuom jopuonjre ma bende nitiere koda lony manoyudo e kata grade moro amora ma bende ng'ato noyudo nikech iwacho ni e klas kata mana lith lwedo bende ok rom. Nitie ng'ato namba achiel kata mana ng'a mogik. Kwantiere koda basari, wachiw mar mondo mi wapuonj godo nyithiwa mar mondo mi e kinde thuolo mabiro gin bende giyude kaka ginyalo konyo familia gi mamoko. Iwacho ni oganda magwa ma kaluo bed miwacho ni wiwa otimo jere nikech kaluo ka emiyude lakteche, engineers e kind mamoko. Koro ka in gi thuolo mar konyo ng'ato to konye. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre saa 12 mar okinyi nyaka sani kwatieko e kidieny mar mbaka oromo. Akwayi mar mondo mi ibed koda odira makare. Waraduru juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this